chandre en nikech idara sector mar rech ok obedo ok obedo managed e bwo kambi achiel. Sama wawuoye ni wan gi ji adek kata ang'wen ma tayo weche mag rech. Wan gi State Department e bwoye kanyo, wan e gi Kenya Fisheries Services matimo regulation. E bwoye kanyo en wan e gi kambi machung' ne miluongo ni Kenya Fish Marketing matayo uso mar rech. E bwoye kanyo wan e gi kambi miluongo ni Kenya Marine and Fisheries Research. Omiyo gigi okere okere. To kawuono watimo reform kotelnegi gi President Ruto mondo mi wakaw gigi waket kanyachiel mondo idara mar rech obed e bwo nyong'ong' achiel manyalo chiko weche mag prices, manyalo chiko weche mag import, manyalo chiko weche mag export. To gima timore en ni mago dwaro chike. Omiyo sani nitiere kaka iloko chike marito ohand rech ei Kenya ka gi pith rech. And lek na maduong' en ni mondo gigi te obi oriw obed e wi bwo kambi achiel machalo kaka mar Kenya Tea Development Authority miluongo ni Kenya Fish Development Authority. Mondo wabed gi Director General achiel mang'iyo weche mag rech kochakore kaka rech dongo, kaka rech nyuol, kaka rech iluwo, kaka rech iuso, kaka rech ikano, kaka rech itero oko. Tabu ma koro wan godo sani en ni jo ohand rech timo dwachgi. Ng'ato ka ng'ato timo dwache. To sirikal bende pok ochiwo sir makare ne idara. Mano emomiyo ohand rech bech rech tangni nikech rech en gima perishable. Ogima kethore piyo. Sama oa e dho pi kacha, odwaro arita makende, ng'ich mochwere nyaka chieng' moro chame. Odwaro ni en kama ng'ich nikech odongo kama ng'ich. To mondo mi ibed ni inyalo rito miyo rech ng'ich modwaro seche te, en garama mohingo ji reja reja. Mano emomiyo Global Tilapia ema nyale, Victory Farm ema nyale, Morin ok nyale. Omiyo wan kaka idara mar Kenya Fish Marketing Authority ne watemo timo ni mondo wayud kaka wanyalo chopo ir jo ohand rech, joma nie value chain mar rech. Mondo wane ni ka rech owuok ei pi, to en kama ng'ich nyaka chieng' moro odonje sufuria mitede. Mano kawo kinde to mano e paro ma wan godo. Ng'ato openja kacha cha ni to ang'o momiyo waweyo oria gi Wahindi tero rech oko. To gigole e Lake Turkana, giwacho ni gigole nam mar Turkana. Ting'e ni nam mar Turkana, ne awinjo ka president ywago nam mar Turkana. Ni nam mar Turkana, by the way, nam maduong' mogik ma wan godo e Kenya ka mar rech en Turkana. Lake Victoria, nam Lolwe duong' to portion ma wan godo tin en 107 kende mar nam Lolwe. Omiyo nambwa maduong' mar rech en Lake Turkana. To Lake Turkana pok walose thuolo mar kiluwa maber. Oonge gi dho wedhe mar lupo maber. Mano emomiyo president nyo ywago Lake Turkana ni Lake Turkana kende e kama rech donge, ma rech ti, ma rech tho kapok oluwe. Lake Victoria oluwe rech motieki ma kawuono wadong' waluwo nyithi rech. Koro rech maluwore Lake Turkana oseyudo chiro maduong' oko ahinya ahinya Congo. Ng'enyne nikech ing'e ni Turkana kama liet, koro gitimo ni gibambo rech go. Koro rech mobambi go yot mondo mi odag aming'a. To nikech Oria ema nigi mwandu, nikech Miindi ema nigi mwandu, nikech Kenya en soko huru, ng'ama nigi mwandu go ohala.